kod gwelo mare dibedang. Gima bedo wacho ni Warsame is qualified. Mano okwa doubt and qualified. And gima for me and gima ng'iyo ni interest, vested interest, political interest marano ema ang'eno ni pone parliament or puodhe ma eventually maruto appointed ere kako dhi play out e weche ma Mandera to ka embo tiyo gi wisdom kapono been appointed ne otiyo with a lot of impartiality, then again what they watch me kara otiyo that. But anybody negi political interest either way tie joma ling ok watch ento berbero watch ngenji kata judiciary everywhere negi vested political interest to could declare or disclose like that or an public trust that dear no kopano no watch maka watch murichi muru Mandera to nyalo distance himself ni to can close case more Mandera but otherwise ko pugre watch ma politics mo Mandera and qualified among other panel manual. Ero kuma nainya gadi mitanchire wach midoro medo kosikoro wadhi e weche mutendre kod zoning. We made ni parliament no kata beti mineno jogi pako sani kaka ne gitimo process mar yiero Warsame ma irido ne jomoko to itiwene mayom mana nikech ene medware